Timbe maromo 400 moting'o mar opich adhula kod mag netball osendikore ne piem matuke motis kaka Muok Ratego Cup ma isiro kod Center Migori Eddie Oketch. Piem matuke gi mano yawa yanga kod Center Migori Eddie Oketch okelo tim mag yawuoyi maromo 360 kod mag rowere manyiri maromo 40. Center Migori mane lose kinde mano yawa yanga tuke gi Alap Masoni, tuke ma dhi chakore ayanga juma manyien ne ojiwo rowere mondo omak tuke go kod lwetgi ariyo. Na michezo hawawezi na michezo kama inavyojulikana kwamba ndio inayo Mheshimiwa Senator Opira no endo midhigo e Migori mangima wa en mae kapwa mokwongo, koro ne waketo criteria mar yiero teams mwachakogo. Of course kichako gimoro mokwongo samoro bedo ga challenge nikech ing'eni gimitimo mokwongo jomoko nyalo bedo gi ywak koni samoro team ni noko kaw team ni nokaw, to nwatemo mondo wa make sure ne en cup no ndo mane gi nyadhi kata ma dho ngere luongo ni dignity. Tournament ni obiro sama ber kabisa, sama nyithindo loro kendo ji ni dala. Tournament ni lengo ne maduong' kabisa en ni mondo wayud godo nyithindo mwanyalo tere Harambee Stars. Wan gi scouts ka mosebiro kendo dwa chako ng'iyo ni tere nyithindo mwanyalo tero e clubs mopogore opogore. And I'm happy ni timbe gote dhi wuok gi uniform kendo gidhi wuok gi balls. And mar ariyo en ni timbe wagete talents dhi bedo idhi nyisi. Tournament mar Eddie waseikore ne kuom sani wan gi 1 month. Tournament obiro nikech en gima okelne youths. Sani uneno ka walaga en